mabende wacho ni kae itimo penj luoro in godo ni oko kadhi chalo nade tok kasetieko penj ni mawuok oko. Jopuonjre oikre yo machalane makoro sani girito duoko to bende gisetieko penj ni mano mar KCSE. Aparo ni kwang'iyo gimonego jopuonjre mag klas 12 mosetieko penj onego tim. Wang'iyo gik moko e kidienge adek. Mokwongo en ni wang'iyo ni ang'o monego gitim, tang'o moko onego gitim. Aeto mar adek en ni nyaka wawuo kuom weche mag short courses kata tiegruok ma ginyalo donje e yo machuok ka girito duoko. To mar ang'wen ma wabowuoye to wanyalo wuoye bende ka penj osewuok en ni seche gi kwawuoyo to migawo mochung' ni keto nyithindo kuonde mag tiegruok iluongo ni KUCCPS. Higa mokalo negi ndiko ni jotend sikunde principals ginyisogi ni koro onge donje mbui mar KUCCPS ka gin e skul mondo giregister for courses. Nyiso ni koro courses bedo registered ka gisetieko ka penj osewuok. Lakini mano wabowuoye bang'e wabro chopo kanyo ka duoko osewuok. To koro kwawuoyo weche mag gik monego gitim kod gik moko onego gitim. En ni nyaka ging'e ni sechegi en wach mar transition. To kochope weche mag transition, kanyo nyaka wabed joma ng'iyo gik moko yo matut. Nikech ngima kaka wadak bro miyo thuolo mar wawuok e okang'ni to wadonje okang' machielo. Koro kaka sani gin, kaka ne giwuok e okang' kane gitieko klas 8 ne gidonje klas 9. Mano ne nitie transition. Sani koro bende nitiere transition, giwuok e klas 12 koro gibro donje kuonde mag tiegruok, colleges kod universities. Koro kinde masani nyaka gibed motang' ahinya nikech wang'eyo ni kama gintiere no seche gin gi teko to bende nitiere gik mang'eny matimore. Iwacho ni teko dagole. To iyudo ka teko ma gin gono nyalo konyogi. Nikech seche ma ng'ato en rawera otika klas 12 en gi teko kabisa. Lakini teko ni nyalo tigo e yo mowinjore kata e yo moko winjore. Ineno. To kwa wacho bende ni piny rach. Mudho nitie, mudho mandiwa nitie oko kucha. To iwacho ni bende mudho no konyo ndiegi. To okwang'eyo ni mudho no nyalo konyogi gi bende. Ineno. Okonyo mana ondiegi, okonyo mana joma richo. Koro gima timore en gik monego bed gitimo an kaka anyalo wacho kaka ng'at ma wuoyo gi rowere e kinde mang'eny. Mokwongo ka ng'ato en jahigni 18 onego chak kod yudo kipande. Onego nikech koro ok en rawera, ok en rawera to en koro en ng'ama koro nyalo osedonjo higni ng'ama katiba mar Kenya ngoni ng'ama duong'. Yes. To ing'eni migosi Oluoch kowuoyo weche mag kipande ok owuoyo weche mag ni koro kidhi kamoro nyalo yieni mondo idonj. Lakini kipande bende wang'iyo ni en economic tool. To kipande no bende en gima nyalo konyo nyathi nyalo konyogi kango chopo ka gidhi go kura kaka koro 2027. To bende kipande no kaachiel gi dhi e mbui mondo giyud KRA number, kaachiel gi dhi bengi mondo gibed gi bank account. Gik moko adek go bro dwarore kochopo e weche mag manyo loan mar somo. Loan mar somo miluongo ni HELB loan. Lakini koro kaka sani new funding model wang'eyo nitie weche 4. Nitiere HELB, to nitiere scholarship, to nitiere household contribution, to nitiere weche mag iluongo ni upkeep boom. Koro nyaka giikre wechegi kabisa. To kipande ema chako kanyo. Kwa wacho ni gin mondo gidhi e cyber kata gidhi kama ginyalo donje mbui mondo gibed gi KRA certificate. Kana wuoyo gi jo klas 12 kane po gitimo penj skunde mopogore opogore ne gitamore kabisa. Giwacho ni to koro kaka koro wach rach ni seche gi wang'eyo ni weche mag uchumi rach to jasol osuru bende wach ne rach. Ineno. Koro ne gipenjo ni to koro wabende idhi chaka solo osuru kuomwa.
tangisogi ni ok en mano, en ni nyaka ibed gi gimiluongo ni kere pin, kata bed mana ni ichulo osuru kata ok ichulo osuru, nikech gigo bro dwarore. To aparo bende ni gima ne gitimo mokwongo en ni kane giwuok e sikul, ne gitieko gi sikul. They cleared with the school. To ka gitieko gi sikul no, nyiso ni bende gineno ni gin giwuok marach, nyaka bed ni gi keep in touch kod skundegi, jopuonj maduong', nikech ibro yudo ka nitie gik mang'eny ma gibro dwaro. Wach moro ma bende nyaka rowere nyaka par motieko klas 12 en ni koro kama gintiere no ok en ni ginyal loso pesa, nyaka gichak wigi nyaka chak tiyo ni koro ginyalo loso pesa, nikech wawacho ni gin gi teko, to wacho ni bende teko dagole. Koro nyaka bende gichak paro ni to koro wanyalo loso pesa yo manade, ineno. Nikech nitiere report moro manyocha wacho wuoyo kuom kaka ji yudo tije, to giwacho ni nitiere joma dwaro mana joma nigi PhD, joma nigi masters, joma nigi degree, joma nigi diploma, to bende nitie mana joma dwaro tiyo, joma dwaro joma oa e form 4. Ineno wachno. Nyiso ni